Boxing Association. Ane jakom Boxing Association. To koneka adhong jigo ahinya. En sport ma chon nober tinde ko winje ka jigo ahinya. Winje mna ka nitiere armed forces jolweny obila ema goya ng'omiyo mitaani gwenge ka kwa winje. Boxing en tugo matek kabisa. Ok tugo kaka football ng'ato biro ni pass wacho ni okel nago ka adelo. En nyaki train hard to chill maber. Koro yudon challenges mango no boxing osebedo matek nikech ng'eny ma vijana osebedo lazy. Mama dwaro chomre kod boxing tiro. To nido koro joluo ng'eny boxing kabisa joluo gwalwe. Sani weche donjo mang'eny ma support talent mag joluo au. Wan gi joluo ma boxing kata team Kenya team kirango mos. Masani nitie. Wan gi jok ma osebedo boxing for years but gin ma koro gin tani. Kech nido ng'ama nyalo biro ba participate kod onge. Kech ng'eny joluo tich matek. Koro nwang'o ka nyaka joluo mene timo boxing kuro odogo kendo kabila moko. Koro yudo ka ng'ama support talent mar onge. Okay, koro mano wabro wacho odiochieng' machielo. Koro wadwage Wasea Super Cup. Yes. Koro Wasea Super Cup. I've been doing sports for long. Timo boxing and onyola family sports. Yero weche tuke. Mama wanego netball, baba wanering kabisa. Koro kazi di school anasomo football, alafu adonje boxing. Koro I used to do it. Yes. Koro wach mar Super Cup mar Wasea Super Cup en wachake 2019. Koro during Corona, koro natima kabisa. Kitchen one of people are idle. And then I used to go home a lot. Because I did every month. Koro sa mimi dala sanya kiri ma vijana. Madala kwa cha. Koro idoka idonje football. Manegi mari team koro. Kirango tuge mko oge kono. Mana football ni majio ya sana. Koro we used to do every weekend waketo game moko mago 10,000 walaro wanka TV ya mwen. Kutoka in a day go game kaka tugo tournament kaka tugo matches kata day. Kwa hiyo kiol kabisa. Tugo kanya de referee. Kwa hiyo mawabet pin kaka jo dala sia yako. To watch it kwenye la tournament kama trophy. To na because the power man go matin. Ilona in Kentucky entertainment na ndio no matin. Mano the time inya nacha the talent magits ora ka omo matin to pakiro tournament macha go 10,000 walaro 2020 matimo during corona kitchen corona ni daro kuja na onge kabisa puro ng'eny wano ng'eny ji no ringira koro no timo tournament kakario in 2021 no 2020 last year koro no timo the biggest one. Mabe pesa ni watimo ni wakito 20,000 online. Ni watimo for 3 months for 20,000. It's not about pesa, and about the talent. Ile mavijana wa talent seriously. Koro no ido mabe no company moro matin ni go sky extra. Ile go kwenye wa uniforms, kwenye balls, referees, it's inexpensive. Yeah, to do the tournament. Na filo ka teams lodge tolea. Matawoko Kakamega kuchande biro timo tournament kwa matino no kobini kich pesa ubiro kijo don or you exposures bagi for football. It happened that none the possible ngi KPL I was active by then karasani ko gida koro kich neonge kadi biro kich corona so we used to at least biro try to do kama ikigo ina ubudo kwa binacha talent ma kuri vijana kwa ndo ngatu kabila ndo kuri kwa ngatu mani dala kachande at least ngatu encourage to koro sani ndi timbe di madhi bede Wasea Super Cup tournament to chakre karango to burumo karango to ango ma koro wanyu kito machane na 20,000 ma ndien pesa di majidila koro mai sai bega sai konyo namura konyo den pimo timo ni vijande wa bende saidia eni
kony be abira kende. Koro ma it happened kaka koro Lolwe TV ni aparo uni on board ube wadu kumuro kumot kitu. Then wa bet safe wa appreciate betting company mabende mago joma koro yie biro tiyo e tournament teni koro odongore obedo maduong. Yes. Koro bet safe kae second wa lot gimiwa uniform balls kwa zido ni kata mo Martin be ginya ketu na kanyo mar winners. Yes. Koro this time round okay to 100,000 for winners. Ena lofu miachia. Watu yuda watu nyakana watu nyakana bangwen na mwana okano matende kataka ni chope semi finals nyaka yudi gimoro. Yes. Then ni be wacho no kwanyal wewo nyiri be tinde teams mag nyiri nitiere. Koro wan gi 24 teams mag yo nyiri wan kod 8 teams. Yes. So 24 teams gi one of the counties mopogore opogore. What means Siaya County priority maduong. If we want what na cham to Siaya sana. Kaka kido Kisumu wan kod teams ariyo. Wan Soko community wan kod Reru. Wadhiyo Kakamega wan kod Samix. Samix is a very good team. Janya Kakamega. Yes. I want the team moro be Kericho. In our friends, koro ne giwacho ka watimo tournament moro nyaka wa involve. So then one team mara rieda, one team alego wasonga one team mang'eny kabisa. One team be adek game. Ugenya one team bende, one team be one team minga ja one kodo Tangala, one team ma ugenya. Ya rede kutoka rede one team kutoka Rambugu. One team kaka yeke abonga. Then kibiro nia ka wan team nia wan nia youth nki team ile kirindo chaka moko team mabayo bero kabisa. Wan team ile ko Baro United ne ko bare ta winjo ga team osebedo ka bare ta winjo osebedo kod gin good relationship. Won the ngama support team support kod community ba ngama to lendo ngoni ajaka and a good man. Osebedo kot tacha talent mar youth makirango kata timbe moko ko Baro United bese golo vijana mang'eny. To tournament chakre tarik adi to igoe e alap mane i Siaya? Yes, tournament chakre watimo launch tarik 19 next week Jumapil. Yes, no, en Saturday March. Saturday, yes. Launch wadwa timo launch maduong kabisa. Wan gi jomo jitolea oyie kono kaka wacho Lolwe TV, wan gi bet safe, wan gi ma individual people kaka koro Chris Darling ngama sebedo we tournament gi chako kode football wadongo kode kibira. Wan ng'ato kaka Bram Karamoja sebedo kode timo Samisi Super Cup and supported kod company moro bende. Koro wan go AV Fitness Benfica koro mano bet safe waketo on board. Alafu wan gi kaka maji Kito radio wasebedo kwa wako kodgi sana bende. Wan gi radio moko matindo go bende. Wan Kababa FM bese ya kucha kwanya wegi gin jogo Kababa echi my tournament so ena luo en gibi dibuna do involve nyaka kabila mama ko. Yes. Koro obinya ka 30th April. Mago dhi jumbe digo. Mago dhi jumbe 7 weeks. Yes. Okay. Koro timbe giki gibro tugo to ng'ato dok korgi kose gitugo to gina Siaya ka kose gitimo no. Timbe gi kaka wuoyo kodgi en this is participation now. What do participate in competition? Manyaka koro ik timbi maber. Koro tim kaka bibiro Siaya mano to gini ng'e giwe. Tim biro margi mano wachi gi. Mano gi sejitolea. Yes. Wan gi mora wa team en bet safe mo uniform kod balls. Teams go take kargi 24 kargi 32. Team ka team nigi uniform ne. Team ka team yudo uniform ne ma bet safe. Alafu
ball be idhi go mano appreciation mar joining the tournament. Koro it is up to you mondo take team big team mo check maber team kabisa mondo check maber kabisa mondo ibed the first four mondo yud pesa bed yud gimoro kanyo kike ya gelweti kia gelweti mano koro but kia gelweti bende podi ber nikech ido ka team achiel gitugo group stages one gi 6 team in a group, meaning team ka team gitugo 5 matches. 5 matches in 2 teams moko mapoko timo ka tournament ka yes money take go team makoro in go opportunity mar chako kata ligi mako matinde koro be gitemo tiende gi jomoko gineno kama yomyom ginitie kata kama teko ginitie. Yes, alafu gibaduong be kendo kabisa mwa wanacha talent kwa vijana ido ka last time kwa timo tournament jande kaka uchiel kamani ni KPS gitugo Premier League no taw kaw gi timbe mamoko koro kai be pura paro no wan gi coaches mang'eny mag Premier League en gi maduong mabiro timo scouting koro kin kijana man gi talent maber tiki kosa kimia bi mondo nene kanya sa yuye onyalo ido mane gi mwati boss mane gi mwati kata ken trap koro kapono ni in ng'ano endo marawera to in gi mich in gi talent inyalo goyo mpira kata inyalo goyo adhula maber thuolo en maendi mar mondo mi ichop Sea Super Cup tournament. Super Cup tournament endo bro chakra achiel kachiel mano endo tarik 19 mano endo en Jumapil makoro warie nindi makoro jite nyaka ikre team owachi ni team register kien team biro kende to ntiere match maduong' mogik michiwo ntiere 100,000 en mipoge ne timbe gite kul team moloye maka 100,000 in kilo ti ka 100,000 idhi to gima wewe maka wacho ni wan kod jothumbe bo yo support gi wacho ni Super Cup nyaka gibi mor joluo ma yani en anya wacho ni en how maber get ntie jomo jitolea kata kaka Prince Inda wacho nyako kalo musa jo dik sieno lakini nyako mos jo piny kufuma kadori en koro biro rodho ngolo kufuma kadori ngolo koro kabisa bura dori krizaling dhi chwado tum kanyo kaka sabe krizaling koro biro bedo ka koro en dex kachicha makore ni so wan gwelo moko koro wan gwelo mabro join wa ne waluongo nyaka governor Masiaya yes kit one county governor be apa ni watendi kon cabinet koro man gwa shukuru maber koro uwinjo kaka sani endi Sea dhi chal e jumbe 7 mabiro odhi bedo ka koro oliel kendo en kama ji dhi nyise mago nyalo magin godo kibere adhula kikidong chien to timbe osekaw ten kijajo kise nyaka kwano nyaka groups koro ng'ama dwaro sani ok nyal medre soro sani waloro wan gi timbe mane dwaro nombo participate in tournament ni gin 76 teams ne kwanyalo kumo det keji mono tournament madako rumo mono tournament do nyaka iga mabiro koro ni wan gi criteria machusi team motiyo go Sea no choose the best team for teams at least the best in every constituency nwatemo kabisa but nwamio Sea county for team madwa ketwa team tournament kwa next time for the Kisumu what they go teams from away again but what they make Kisumu for team kuro kaka njo kiwacho chal ni gini kuro obro galore higa ka higa oro jako luoro kwa sababu gati Sea ka endi higa ka higa kwa sababu dhi kuandika kuonde koro ka koro sembedo bedo madu what the team first what nyako team Sea ka higa ka higa this is the third edition of Sea yes kuro no team April ka jimanga na package yapka keji ndo ka December tuke ng'eny kabisa karasani tuke jo siasa tuke mang'eny but tuke magitiro gin makonyo gi wach siasa konyo gi natural issues maro dwaro no ket siasa ket tuke mondo jopinyo ng'e mondo jopinyo ng'ato pare no ket tuke wan mano kwa tim siasa wan mwatimo purely siasa kod natural talent maro jana
josiasa koro winjo ler maber kanyo koro en kama mondo mi koro bi manye oteku magweko mag siasa gi kura en kama koro ichiwo ne kijande rowere matindo tindo mar mondo mi koro one Nyasaye kaka nomiyo gi mich maggi. Ng'ato ok ong'eyo samoro nyalo kre Dennis Waliech kanyo koa e siasa Super Cup ka ng'ato ok ong'eyo ng'ene ng'ato nigi hape to mano e gima ber e wigi machal kama ninde. Wacho ni en gima en CSR tieni en gino ma en mana tiyo kod mago gwenge magwa en giving back to the community gi dho jongere. Omiyo mano en gima ber malich ma iwuoro. Aparo ni maendi en achiel kuom tournaments madongo ahinya e Nyanza kuom sani nikech ok apar ni nitie moro neno mna ma Gladys Wanga mane nitie Homa Bay to machielo ne ok ochopo e level ni. Omiyo nen masiasa omiyo erokamano ahinya Ken Track kuom wach maber machal kamano ka koro igolo ji e counties madirom 6 mondo mi obi otug Siaya. Jo-Siaya un gi welo nitiere Siaya kanyo chakre tarik 19 koro jo-Siaya ikre uru welo ni kanyo. Ang'e ni jo-ohala bende pok obedo gi mor to ji koro ng'eny kiuso mandazi moro to iuso mana kanyo tichame to koro tukegi ituko gi e labe mage alape en mane koro kawacho karo ohala kanyo kapok awacho wach ni labe ni pap kata alap en e pap no ng'eni dholuo samoro ok oyot gima dwaro na wach ni joluo kod companies mag wan goluo Nyanza mondo at least waher mondo wakony joluo nikech iyudo ka wan gi company kod kata na investors Luo Nyanza but ok gikony nyithindwa okonyalo gik manyalo konyo nyithindwa yok sisa iyudo ka wan kod bank mang'eny gikdor bende gitimo wan kod wan sie kaka koro sie county tinyaka kuonde ma factory milose mikate but iyudo ka factories gi nyingi gin piny kabisa nikech ok gitim gik ma chopo ne oganda wa en ng'at madwaro no kidwaro ni land company mari bende ma e sami nyalo land company mari ya pineno ng'ato kaka koro Betsafe Betsafe obiro magiwacho ni gidwa konyo e tournament kendo gibi nyaka t-shirt magiwacho no the first 2000 magikwongo chopi pam KMTC launch matimo KMTC do adhi taja adhi wacho ni pawe moko but giwacho ni the first idhi mi at least ng'ato ni t-shirt ma e t-shirt mar siasa mondo ikemi ng'ato en mana bate Betsafe kende gilando khande reflectors be gidhi ni jo motorbike en koro kunyo timbe nyoro chande bende koro kendo jo pek jo motorbike bende to gidhi make en koro no book president but odhi make nyaka odhi kelo jobless most of the people do jobless koro parents during this tournament onyalo bedo kamoro achiel ma ng'at ma nyalo konyo wadgi nyalo biro wacho kati ko puonjo mi penjo mar pawe man gi pawe adek wadhi tuke tournament nwatime mokwongo nwatimo wasetimo ariyo kod gina primary el pap mar community waongo stadium Luo Nyanza stadium mantie en NCR stadium body en under construction kata Kisumu nitiere Kenyatta stadium ma igero manyien cha manotime nyasi cha to ndi koro kaka bar Kisumu bar Siaya kaka county onge waongo pap manyalo kiro kamoro achiel kod waongo Jo-Siaya mano wach manyaka opar ahinya onge kama kijande gi kanyalo tugi tuke mag mondo mi giyud ber mar tugo. Omiyo nyaka bed ni nitiere alabe to moloyo ahinya kata mna Homa Bay kata mna Migori en wich kuot ni joluo mag opira moloyo ji te to waonge alabe kuond muaye ok en wach maber. Koro sani wakwayo KMTC Kenya Medical Training College ma Siaya gin part of the tournament koro duwacho gin magimiyo konyo go papa ni wachi pauno alafu wadhi tike prison Kenya prison ma Siaya ne gin gi papa koro an gi pawe adek koro kamoketi ni tugie kanyo maber wakwayo security mondo konywa wakwayo jo-Siaya te mondo joinwa leaders go anybody ma willing to join the tournament one free kabisa
Ero mane kaka chenro koro chala achiel kachiel winjo jogo mabiro bedo kanyo endo gin kambe madongo dongo ka in go handi moro ber ma mondo mi olande ken kanti ngado mon en go hande moro en kata mana gi tije moro ei Siaya onyalo biro pod riwre kodu kose kawo jomoro mo mag johala kata sponsors kit mai CSR wad manyo sponsors ng'at manyalo biro konyo jende to lando hala mare apart from lando hala just willingly to help the boys kata ng'ama nyalo chiwre chiwo kata kiero na biro chiwo nigi pima gi modo mano chiwo madwaro kende ang'e sani do siasa ng'eny modwa chiwo but okotamre ki gibi chiwo lakini ma esani ok en gir siasa ya paro no kaka mention ni what one the counties mo popo abene gir siasa dua kete na ruto lugo governor no machung governor state to teme one the constituency mo popo kuro kaka MP kata ngama chung uyini konyo team mari mondo chopi pa but ko se chopi pa wa siasa wakokete sana t-shirt mara ma siasa kwa dia lao pa o kwa party sana kodwaro ngata maja siasa ipap lando siasa mare samodhi go mpira wach mpira kod wach konyo youth en wach maber ahinya madhi timre e Siaya County wan bende kaka Lolwe TV wadhi bedo kanyo endo kaka koro TV mabiro kelo ni weche go eko matimore e tournament ndi ma Siaya e kinde go eko te omiyo ibed machiegni ahinya wabiro kelo ni kaka launch ne chal mane ndi chenro mar weche mag tuke magite biro matimre achiel kachiel omiyo tholo ni en mari ken track mar mondo mi koro los kod joma neni gi eki nyisgi koro wach mogik ka koro watieko chenro ni endi e wi wach mar Siaya Super Cup tournament ni anaduoko na hilo kamano king'iyo gi kamera jarone ng'i gi kamera cha anaduoko na hilo kamano ona gite mawinja to wacho wakonjogwa wakonj vijandewa mondo wa build future footballers kaka chon ilo no Harambee Stars utieno godhiambo ne ng'eny kabisa sani ilo kwa dok chien wapunguza matire no wan tigi moro ma okwatim maber kuro dwaro ni waduok piny kaka joluo machon odoro obed gi stream obed gi muso tieno gi obed gi muso liech obed gi jok mang'eny mondo konywa kuro kuom mano anadwoko kamano joluo te ta invite aluongo jite man Siaya man kure bi for the launch watim gidi kanyakla wan kamara kwa were kwa bed mopogore watim gidi kanyakla wate kendo in free mondo ibi pap mora ka group stage socha inyalo biro konyo e team mora midwaro chieng' watimo final waro kendo waroko jite wasi kwa bed nwa time nwa luongo jok mawoko sana to jogo man dala to ok idwa biro konyo jogi obi chiefs gote obi mae dete nyalo rume kanyakla gi vijana giwuok kod koro jaduong' gweng chiefs assistant chiefs ngata wadiro andika erokamano ahinya aparo ni koro e odiochieng' endo ma tarik 19 nderni te wang' apaya te biro bet kokoro rie Siaya KMTC kama bende ibiro time maneno chakruok mag tuke go mag Siaya Super Cup tournament maendi en adhula masani ndi koro wi ogar ka wi chiel mondo mi koro oganda oneni to ng'ano gere mantiere kanyo manyale tang'eni timbe wuok ji sani koro tiegre tang'eni yoi koro sani ndi koro dich kabisa ji timo magi tiegru kata zoezi mapeny licha ang'eni waromo Siaya an bende aparo ni ka ng'iyo sana to bro yudo ka koro ber koda mondo mi achop kanyo abro betie gijite mantiere Siaya eruru kamano Kentrack eruru kamano ahinya kuom loso gima ber machal kama magi kodwa winje Nyanza mondo mi joma Nyanza one ber mar jogi manyalo ketogi kamoro achiel omiyo dhiuru mna nyime gitimo gik machal kamagi eki mondo wager thurwa ne in janeno mar Lolwe TV asebedo kaendi kana nitie kod Kentrack Entertainment kata Ken Odhiambo owuon kane olose wach mar Siaya tournament omiyo kanitie wach moro manitiere to ibro yudo thuolo kata mana mano endo yo mar penje kokadho kuom mago eko magin nembni marengo piny TV kanyo endo mondo mi koro utudru kode achiel kachiel kokamano oriti masani